uone ile kazi ambao wakili wa Raila Amolo Odinga, akili wa Azimio wamefanya kupeleka kesi kwa court. Kwa sababu ni senior counsel, wameita mimi na wengine kama Orengo kwenda kuangalia leo usiku tutie tick. Kama tunatia tick inaenda court, labda kesho, but by Monday itakuwa huko. Na kusema pia tunaomba Mwenyezi Mungu kule juu national aweze pia tupatiana hekima tuweze kutatua shida zetu bila matatizo mengi ama bila kuwa na furugu. Tunaomba Mungu atatupa hekima tuweze kukamilisha hayo, kwa sababu kama taifa tuna njia ambazo tumeweka za kikatiba ambazo zinatuongoza vile tunaweza kutatua hizo shida ikiwa zimetukabidhi. Wale mahakimu ambao wanasimama kama Solomon kwa Biblia, wale majaji wetu wa Supreme Court, sisi tunawaomba kesi ikifika pale ambayo inaangalia vile kura za urais zilipiwa, wafanyie wa Kenya haki, waangalie ukweli vile hiko, ile uamuzi watatoa sisi kama wa Kenya tutafuata, na hiyo ndio tutaheshimu. Duol makedo kod mibadhi mano EACC ogolo chik ne karan ma county ma Homa Bay Faith Apuko mondo odwoko omenda maloyo $36,000 magi wacho ni nochul kambi moro e yor mibadhi. Oboke mar EACC yango ni omenda go ne olal ei orak mar gero apise mag MCAs ma Homa Bay, kabende EACC koro miyo Apuko ndalo 14 mar dwoko omenda go, kao kamano tibiro kaune ondamo mar chik. Kaluwore kod oboke mar duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC, County ma Homa Bay ne ochulo kambi mar MS Heartland Enterprises Limited omenda mathoth moloyo mano mane gitiyogo e orak mar gedo e county no. EACC oyango ni omenda madirom $348.9 ne oket tenge ne gero apise mag MCA ma Homa Bay. Duol mar EACC lero ni karan mar Assembly ma Homa Bay Faith Adhiambo Apuko ne opodho chudo mar $66.7 kata obedo ni kambi no ne osetiyo tich mane oromo mana $30.4. Apuko itudo kod keth mar koso luwo chik mag tiyo gi omenda jopiny, puodho kendo chulo omenda e tielo mar 2 mar orak maonge tich mane otim, loko kinde mag tieko orak kod tiyo marach gi ofise e siro mibadhi. EACC koro dwaro ni Apuko ma en apisa mar omenda e county ma Homa Bay odwok ne piny owacho $36.2 e thuolo mar ndalo 14 mabiro. Mano e omenda ma EACC yango ni ne ochul kambi mane omiyo rak. EACC osingo kawo ne Apuko okang' mar chik ka ok odwoko omenda go e kinde magichiwo. Ray Polo, Ramogi TV. Jatendon bura mar Ford Kenya Moses Wetangula olieko ni ochiko wang'e e kom mar speaker e od bura mamalo kabendo geno gwelo mar kweth mar Kenya Kwanza. Wetangula ma en senator moyier Bungoma wacho ni onyalo gwetao kaka senator ma Bungoma kaka chik dwaro mondo opuodhe kaka speaker mar od bura mamalo ka lekne ochopo kare. Naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure wa Kenya Kwanza team, we have our numbers, so hakuna shida. The Northerners have joined us, the Independents have joined us, and they can see that this country is headed in the right direction. I will pray to God to give me the continued wisdom that I carry so that I lead the National Assembly in partnership with the Senate to make good laws for this country, to bring order and civility to this country, to bring good pro-people budgets to this country, and to make sure Kenya will never be the same again. Ekinde ma josiasa medo dar kariwore kod jowadgi mamoko, jokanyo maduond bura ma upya wacho ni pod ginyonore e kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Gigolo ote makamae ataro mar weche mabende nyochako liekore ni gintiere kod paro mar dar kendo riwore kod kwetha mano mar Kenya Kwanza. There was nothing fishy about visiting the deputy president as leaders from Marsabit. There was no discussion
of party hopping, or there was no discussion as to whether we are changing allegiance of party or not. All we did was we went to discuss issues pertaining to Marsabit, and we went as leaders from Marsabit and not as OPIA or even as to discuss political matters. Our members of parliament, as far as the party is concerned, they are members of this party, which also is an affiliate of Azimio Coalition, and we want to affirm this to the nation and to the Azimio Coalition that everything is well on OPIA side. Kamiti matayo chendo mar nyasi mar podho gavana ma Migori moyier higa oyango nigi kore makare ne chendo makamano ka chendo ochan tim tarik 25 mano madweni. Jakom kamiti Christopher Osana owacho ni gisetieko ikruok duto mabendo tingo nyaka ndiko ripode e migepe duto ma ibiro chwal ne gavana manyien banka osechamo moma. Gavana manyien mabende noyiero Chila Yako dhika oloch ka owuok kuom gavana Okoth Obado mabendo tieko telo mare bang' tiyo kuom higni apar. Wanigi ikruok tema dwarore mondo nyasino tim odiechieng'no wasetieko. Waseiko kar budho midhi bedeno, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te, johera mag gavana to gi jo Migori duto te mondo gichopi e nyasino mondo wachiwgo telo ne jatendgi, tendwa manyo wayiero mondo chak tich ayanga. Wachop karombwa mondo wane kaka giwilo kede kakoro gavana manyo tiyo weyo gavana manyien cha. Ramogi, kinde mathoth jopiny wacho gani telo ok mi ng'ato. Mae e wach mabende notego chuny jakuny kuoyo moro mabende ne onano e telo ne jowetene kakoro sani nyocho yiere kaka jaod bura ma Nakuru County mabende biro chung ne jodak ma ward ma Mai Mahiu. Dano Londe miwa sigana masinani mar Eliud Shege. E gweng' ma Machimbo manitiere ka chung od bura ma Mai Mahiu, warado gi Eliud Chege majegni 33. Chege osebedo katiyo tij kunyo kuoyo kendo pidho godo joode kuom higni buora. Koro chalo ma oriko tengo lwete kuoyo ka ogeno chako tiyo ne jopiny kaka jaod bura county ma Nakuru. Kaona zile shida tunapitia, tukaona ni vizuri ya kwamba sisi kama watu wa mchanga, kwa sababu watu wa media najua mara mingi mmetuona na tumechukuliwa Mai Mahiu, barabara zimefungwa wakililia haki zao, na wakati ikafika tukasema ya kwamba imefika mwisho na tutakaa tena kama hatuko kwa serikali, ati haki yetu tutaiona tu wakati tutaandamana kwa barabara. Mich mare matelo ne onyiedhore kane en jakuny kuoyo mane oyiere jatelo kuom higni 5 mokalo. Mano chiero lekne mar bedo MCA. E campaigns mage Chege no yudo solro kod sir motegno kowuok kuom osiepe mabende ne konye uso sera mage ne jodak makono. Favor ameitoa kutoka mahali amekuwa kwa hii sekta ya mchanga. Kwa maana wakati amekuwa katika sekta ya mchanga, amekuwa akichaguliwa chairman wakati na mwingine. Hadi kuna wakati alichaguliwa kama hayuko. Wazee ni wengi, wamama ni wengi, lakini waliona Kamau. Wakaaji wa Mai Mahiu tumeachwa nyuma sana. Tukiangalia sana mchanga wenye unaenda Nairobi, yenye unaenda pande za Kiambu, unatolewa Mai Mahiu. Na ile sasa tunalipa pale sisi kama hizi maroli zetu tunapakia mchanga, hairudi kwetu venye tulikuwa tunatarajia. Hiyo tukaamua sisi kama wakaaji wa Mai Mahiu na wapakiaji wa mchanga tutafutia mmoja wetu ndio tumpe ile kiti cha MCA aweze kutuendelezea Mai Mahiu yetu na mbele. Obende no chulo gi kod loch maleo. Nilikuwa nafikiria mtu akianza siasa labda serikali ama chama ndio itakusaidia kule. Kumbe ni chama itakudaisha pesa. Nilikuwa naita hao vijana nikiwaambia nimelemewa, wanakusanya, huyu anapata 20, huyu anapata 50, huyu anapata 100, tunaunganisha. Hii safari sijaiweza peke yangu. Hao vijana ndio wamenishika 100 kwa 100. Chege osingo tudruok machiegni kod jodak ma Mai Mahiu ka ogeno loko ngimagi e thuolo mar higni 5 mabiro. Diana Olonde, Ramogi TV.
Lipodano Londo no nyiso wa kanyo ni onge ng'at ma ondika nyinge etelo ng'ata nyalo kata bedni itimo ticha mora inyalo temo lweti e wechego ko maga telo gi mano ero bende wadhi e yweyo machok par kanyo ni nyalo chwalonwa ote magi kalwere kod weche manyien ma bende wakelo ni e namba wa mano mar ote machok ma en 23600 bende iluwa e Facebook page mar Ramogi Tv kanyakla kod YouTube kikidhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tum dag mor ngeso ka ngeso sang'wen otieno, tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo, ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo kawadhi nyime kod weche manyien mabende wuok e gwenge mopogore opogore. Kagisani wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kuma mach owango kuonde nindo mago mag jopuonjre e skul noero mago kuonde nindo 3 kanyakla kod klese 2 kabende kaluore kod chenro machalo kod manero mano kanyero japuonj maduong' e skul no Duncan Owiye oyango masirano kolero ni jopuonjre duto no resi kendo gin kare ma onge hinyruok mora. DCC ma Kisumu Central Hassan Hussein bende olero ne gichano chenro nero mar yango gimano kelo majno kabende gisani Kenya Red Cross no chiwo kanyero hema ma jopuonjre molalo kuonde nindo biro bedo katiyogo kuom kinde. We have gone round to see what happened. Fortunately, the fire brigade team came in very strongly, and before we proceed, I want to mention that one, no learner has been injured, no student has been harmed in any way. Now the fire has destroyed 3 dormitories carrying about 85 learners each, and 4 classrooms.
So we have 250 students who are directly affected by the fire in terms of all the items that were in the dormitory have been destroyed. Of that group, the school, that is the board, the PTA, have decided that they are not sending the learners home. Now, we want to thank the Red Cross. They are coming in very handy. They have decided to support the school by offering 20 tents. Of the 20 tents, 10 are going to be used for accommodation so that the learners whose dormitories have been burnt can have a place to sleep. If you think that by banning the school you will not do exams, you must not be wise, because we'll do exams under the trees. That's how it's going to be. Because if you are mad, why don't you start by banning the house of your father? Are we together? And the parents will rebuild it. That's how it is, pure and simple. So if you look like you have children, go and talk to your children and engage them so that they respect themselves first. Jopiny mane weche njore odaro e miechegi dweche aboro mokalo e karod bura ma Baringo North poko yudo thuolo mar dok e miechegi nyaka sani. Midhiero mar kech, koyo kod tuoche ogawore kuomgi e hema magi jote ka gimedo ywak ni piny owacho ojwang'ogi. Gisedak e hema e bungu mabor kod kuma ging'eyo ni dala. Gin joma lweny njore nodaro e gwenge mag Yatia, Kagir kod Kosilei e Baringo North. Jonjore mitudo kod kuodhok nomonjo familia gi mahao 100 modarogi e miechgi ka koro gi jot mabor kod puothegi kod anyuondgi moko. Koyo kod koth himogi e hema, to kech bende laogi ka gimedo kwayo kony. Hao wako na challenges, wanaishi kwa hema, wanaishi kwa chini ya miti, wanaishi hata wengine kwa majirani, na shida ile iko nayo ni njaa, hali ya mvua, baridi, hawana kitu ya kujitandikia ama malasi ya kama vitanda. Watoto tunajeshewa msituni kama well wishers wenye wanaweza kuwa na roho ya kusaidia, watusaidie na mablanketi, maneti, hata dawa. Ngaji ludo igi kendo tuoche bende oluorogi ka thoth nyithindo kod jodongo ema winjo pek mar midekre. Dangni mar paro osemiyo moko kuomgi owito ngimagi. Ngete ema hiyo ni shida ile wako naye. Kwa mali niko sahi kama sasa niko na ndugu yangu anaitwa Chonje Steven, alikuwa na hiyo shida ya cattle wrestling, ikawachwa kwa nyumba kama ilikuwa mwezi wa 5 katikati, ikaamua kujinyonga kwa sababu ana mwenye anasaidia kwa hiyo nyumba, na hiyo mtu akawachana watoto wako na mama. Sasa wanahangaika, wanaishi kwa hema. Tunakoncheka nafanya nini yote, hakuna hospitali, hakuna hospitali ya karibu. Tuko katikati ya karibia hospitali na tuko ni mbali hospitali. Lweny mar jonjore nomako jodak duto moting'o nyaka jopuonjre mane ochuno oringi kendo oweyo weche somo chien ka e kambi magintiere onge chenro mar somo. Go form 4 penye tulihamia ni mbali, hata nikienda shule, hata nikisoma hivi hawezi kuniingia. Watoto hata saa hii kuna watoto wanaishi tu bila kwenda shule, wamekuwa kwa muda mrefu, hawajui shule ni nini, hawajui hata kuongea. Moko kuomgi ywak ni piny owacho ojwang'ogi ka jonjore to medo luwogi. Asaidia sisi tu tunaishi masuturu, hata tumewacha nyumba kwa chini. Sasa sisi tunaomba serikali usaidie sisi, tunalia serikali saidia sisi. I call upon all well wishers, organizations, the church, the well wishers, volunteers, medical institutions to really come and help these people here. Gwenge ma Baringo North kod Baringo South osebedo ka kale monj masaka saa mag jonjore, gino mosekelo lal mar ngima, jamni kod dar ma kinde ka kinde. Ka piny Kenya lamo ne kwe to kiero, jok mantiere hema alwora mar Ondinin kwayo arita kod chiemo.
Oro pod medo kelo pek ne jodak e kaunti ma Marsabit kaluwore ni pok giyudo koth malong'o kuom thuolo madirom higni 3. Riwruoge ma bende chwalo sir ne jodak wacho ni nok mar chiemo keto ngima oganda kamarach ka nong'no medo himo nyithindo ahinya ma higi tin ne 5 ka bende luoro nitie nikech medo thiro ngima kod somb nyithindo e alworano. Kane gilose kinde ma bende ne gitero chiemo ne jodak ma Laisamis kod North Hor, apisa mar riwruok mok mar sirkal mar Christian World Service omedo ni kech nyalo medo hinyo jodak poni koth makare omedo leo negi. Kuna wakati hata watu hakuna kitu wanakula, wengine wanapata 1 meal, wanakula tu chakula mchana na usiku wanalala. Lakini kwa mazuri yenye mlitufanyia leo, kuna watu watakula 3 meals kwa sababu watapiga hata uji asubuhi, watakula ugali mchana na jioni, na mafuta mlitupatia. Tunashukuru sana kwa hiyo mazuri umetufanya. Kwa sababu ya hii kiangazi ama ukosefu ya chakula, pia wanjaweza kupata wakati wa kwenda kwa shule kwa sababu ya shughuli ya nyumbani, na pia hiyo njaa inawafanya pia wasikuwe na nguvu pia ya kwenda kwa shule. The area has never received rains, I think, for the last 4 years. And the situation is very, very dire. Many livestock, a total of over 1 million livestock has been lost. We are here this time to reach out to about 4,000 households, which is about 26%. Gikone to Brian Olunga mane ochiel gi magina chieng' yiero maduong' oiki dala gi Malava. Brian owito ngimane senta mar Lutombolo Machebukwabi mawachore ni ja od bura ma Kimilili Didmas Baraza emane omonjo rawerano. Olunga mane jegni 22 ne jarit mar Brian Kaemba, jal mane PM kod Baraza elaro kom od bura ma Kimilili. Bero mane otimne ringre no yango ni rawerano notho kaluwore nowito remo mang'eny kata nolalo remo mang'eny e adhola mane ngode wiye. Anyuola kod osiepe oparo Brian kaka rawera mabende law lek mar chwalo sombe e kinde manokawo tij rito jasiasa. Gimedo kwayo piny owacho mondo ochiw kum mager e yor chik ne achich mibiro yangi ni nonege. I have all the interest to go in my home station to find out if everything is going on or not. You know, if you're a candidate and you're not performing well in your polling station, that one's a point on how you're going to perform in the several other polling sessions. So to me, it was a coincidence, a bad coincidence, because we as candidates, we are allowed to visit polling sessions. Yes, so it was not a bad coincidence. So that's what happened. We reported the matter. Is now with the police. Didmas is in custody. And the police are in high gear of arraigning him now in court to answer the charges of murder. Odinga alikuwa shakuwa part of my DNA na nimempoteza, so nikaa nimepoteza nusu yangu. Chenye najua Odinga amekufa, tunasikia kesi bado iko kotini. Chenye ningeomba tu serikali, kama wanasema kuna justice, acha niaminie kupitia kwa Odinga. Justice ifanyike mazee. Sisi tunataka justice. Justice ifanywe kwa Odinga. Odinga alikuwa msempoa. Imagine amekufa kako young, 21 years old. Ana mkid, ana wife, hivyo tu aje. Si kama youths mtupe justice. Omedo timo mos ne familia mare. Chenro mar koa apisa mar